mopogore ewi hola mar Hunstler Fund manyoro yawa yanga gi jatend piny Kenya William Ruto. Jatend migawo mar saga kod ohelni matindo Simon Chelugui oyangone omenda maromo milion 408 ne osechiw koromo saa 2:45 mar okinyi ma kawuono. Wycliffe oko nigi ler mathoth. Chenrono mar olo omuomgo matimore yor ong'we yamo ne ochakore odiechieng' manyoro ka moko kuom Jo-Kenya ne apgi olwar kendo yudo omendago ka Jo-Kenya mamoko to pod odong' e mudho nyaka tinende. Limit yangu ni shilingi 700 na hiyo shilingi 700 kwangu naona ni kama ni pesa kidogo, na ingewezekana nipewe kama limit ya shilingi kama 20,000 at least ningemalizia loan. Nimejaribu lakini hata sijapata. Tangu asubuhi wanasema try after 2 hours. Shilingi 700 kwa mwananchi wa chini ni kidogo sana. Hiyo ni kama pesa ya mboga tu, mboga na matumbo na nyama. Katabid ni Jo-Kenya maleo milion 1.1 osendikore ne holani. Jo-Kenya imbui mar tudruok mar Twitter golo penjo mathoth ahinya gimomiyo idwaro mondo giket pin gi mar M-Pesa. Ka in gi simu, sami jase simu, simbini nigi namba. Namba ni nigi password bari mar Airtel Money. Kech pesa ni kata kioro nigo, ibioro nigo M-Pesa ni. Kioro nigo, ibioro nigo Airtel Money ni. Kao kamano tibioro nigo T-Cash mari mar Telkom. Omiyo pin nyaka bedi. Nondo ng'ato nyalo tiyo gi ID mari. Jopiny bende ni kod penjo ewi atamalo 5 ma ing'ado kaka kungo ma iketo ne jahola e aguch omenda mar NSSF, ka penjo maduong' en dwaro ng'eyo kaka omuomgo dhi ne jok ma ok ondikore kaka jokanyo mag aguch omenda mar NSSF. Jo-Kenya ne odong' e mudho ka gipenjore kama ginyalo chomoe mar yudo ler ewi wachno ka chenro mar olago onge kod riwruok kata pisi matae, gino ma osemiyo gi wich bar mokalo. Hakuna secretariat kwa Hunstler Fund, hakuna committee. Tumekubaliana technology ndio komiti yetu. Wewe na simu yako, hapo ndio komiti itakuwa na vile na rekodi yako ya vile unakopa na kulipa. That is the committee. Etwak mare kawuono, jatend migawo mar saga kod ohelni matindo Simon Chelugui owacho ni Hunstler Fund geto reso Jo-Kenya ma kwan gi oyo milion 17 ka ola matin michiwo en siling 500. This fund, as articulated eloquently by our president yesterday, is going to be available to over 17,600,000 Kenyans. And we will begin at the rate of 500, moving all the way to 50,000. Enono ma uchiw gi migawo mochung' ne dongruok mar ohelni matindo oyango ni ka chop saa 2:45 mar okinyi ma tich ang'wen, Jo-Kenya ma kwan gi romo milion 1.1 ne osekawo hola maduto koriw to romo silings milion 408 omenda mar Kenya. Wycliffe oko, Ramogi TV.